e koro gwengego. Kwayono ogol to kod maneja mar kambi mar Pisoko mantiere Sea Boniface Ochieng' mamedo ni kembe mathoth oseyudo lal kod dok chien mokadho kaluwore to kod midhusi mag COVID-19 ma bende nodonje pacho kae ma koro duoko chien yuto mag oganda mathoth. Kamae kaka ne giloso. Yeah, so far COVID-19 so deteriorate things gikmok kare kasa ni sales odok piny, production be watimo kidam kech kaluwore kaka goods ok dhi kech idong kidhi market onge events ngeni ndalo events ne mi pisudo kosa ni no pi ok sud koro things are there down totally. To enango minyalo wacho e wach mar osuru mane sirikal omedo ni kwano dwa kwayo kar usuru kanyo KRA odwa diwa ahinya. Implementation ne kelo manyien ma tax ni kichudo market ni kata utum nadi tudaka onge gimudong kata ulos kata uteme ulos temi uter pi pod ji bei kata kata mot keto figure no waduogi bei madware kili kwatmo math marwa pod usok nyalre kwa KRA kaka nyalo reduce tax implementation makito njo sana jopi inyo kabisa. To en kwa mano mabe inyalo chwalo ne sirikal mamalo kata sirikal county ma Siaya. Kwayo no ikonywa wan kambe kech yudo wan ng'eng kambe mani rural kech yudo no ikonywa product marwa ma county within county ikonywa gi nyiewo product kech ng'eng ne meetings magibet go yudo ka ng'eng ne pi watin pi ma oko gi magiyie madonjo to mekwa maye within county ogikony kwa kaka county ma Siaya gi kanyakla girwa magibegi gikaw.